our economy. Apisa manotelonete sendo bilama SGR Miritini kaunti ya Mombasa Eric Mogaka Gwaro nochwale doma Mombasa kamano donne kod ketho mar monjo kendo hinyo miyo miluongo ni Penina Makena. Mogaka masani otelonete sendo bilama Kagwe mantiere Kiambu ikoni ne omonjo mochuo hinyo miyo ne sende gach reru manyasani mar SGR Miritini tarika 13 dwe mar 3 2022. Ketho makata kamano ne okwedo jalono mano ochwale nyim jang'ad bura Rita Aurora mabende okwedo ketho mar ariyo manodonnego mar timo miyo kata tomo miyo nayany odiochieng' alanga nyim oganda manoyore te send reru makamano. Dono kata kamano oyo thuolo kod rambun ma shillings Ghana 50 kabuche go koro ichano ni brodhi nyime. And further, that ever since he was arrested, he was granted a free bond. The file will be looked at by my colleague at the bosses. I have a lot of questions. That's why we say, if you can arrest, or you can have 1 month before we come to court, after getting the rest of the charges, you then make a plea. Then, what's that application, then you honor, I take the considerations. Koko tuere od bura